Gi nyingega, an Pastor Charles, ang'ama owar, ahero Yesu. Awuok e kanisa mar Apostolic. But gi sani Nyasaye aja Sakwa but gi sani Nyasaye olosona dak e piny Seme ka, kanyo ere ema atiye tich Nyasaye. Kendo anie Emana Ministry, kanyo ere kar dwero mara kata e kama adware kaka anyalo anyalo yudo gik makonyo remo gi ring'o. E thuolo ni, ago erokamano ne Nyasaye moseloso kinde mar mondo mi wachop ka kendo mondo wawuo kod chokruogni. Nyasaye mondo ogwedhu kendo ang'eyo ni Nyasaye dhi timo ng'uono. We mondo wasom ndiko mar Nyasaye. Ndiko mar Nyasaye dhi wuok e Joshua auchiel matindo achiel mawacho niya, Ranga Jeriko nolor matek mondo mondo ogeng' jo-Israel oko kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok. Ruoth Nyasaye nowacho ne Joshua niya, Asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Nyaka ilwor dalano gi jogi mag lweny kuom ndalo auchiel kilworo odiechieng' gotieno. Amen. E thuoloni wawinjo wach mowuok kuom Nyasaye. E ndiko mar Nyasaye mar Joshua auchiel owuoyonwa kuom dala moro mar Jeriko. Dala mar Jeriko ne en dala molosi kendo ne en dala maber. Ne en dala mowinjo dakie kendo dalano ne dala malong'o ngang'. Ma kata gi sani kapo nono ni en ni inyalo ng'iyo e dalani to samoro dipime gi dala mar Jeriko kata kinyalo ng'iyo dalani to inyalo pime kod dala mane jo-Jeriko odakie. Samoro dalano ohingo dalani kata samoro ginyalo rom kata samoro dalani ni chien ne dalano. Mak mana ni ne nitie jolweny, ne nitiere jokedo, ne nitie jok ma ok ni kare, ne nitie jok moko ma jong'i mier kendo rangogi kaka gibet gi kaka gichalo. Ong'iyo dala kendo chengo kaka dala obet. Jogi nowuok oko ma wang' gipimo dala mar Jeriko kendo wang' girango dalano kaka dalano chalo. Chunygi wang' owuoyo kuom dala ka gichung' e rangeye kendo gilworo dala ka giwacho ni adiera owinjore chuth gik machalo kamagi eki ok onego bed ni betie e dalani. Ber kata rach manitiere e dalani wadwa ni mondo walok gigi eki duto mondo obed gik maricho kaka chunywa dwaro kendo gombo. Mano miyo ne gigo bura ka giloso chokruogno ka giwacho ratiro ni kawuono wadwa wuok oko ne dala. Ne gidhi ma ne gichoko gik moko duto mane ginyalo loro godo rangano, mane gichielo dalano motegno chuth kabisa ma onge ng'at mane nyalo donjo, onge gima ber mane nyalo donjo e dalano kata mane nyalo wuok e dalano. Nochopo nyaka kama koro gik moko duto nodhi mochung'ie dala ma onge kaka ne dala nyalo dongo. Kata ne bed ni jodala ne paro kendo ne ginono ang'o ma notimore. Jogi nowuotho kata ne chunygi paro ni walame Nyasaye, mak mana Nyasaye mane gilamo samoro ne en Nyasaye mane ok nyal chopo kare. Aeto chieng' moro achiel kane koro wach ochopo to konegi ni koro dwa ni mondo koro ulam Nyasaye. Ne gilamo Nyasaye, ma Nyasaye mane gilamo nochopo kodgi kama owinjore. Osiepna, we mondo kawuono awuo kodi e dalani. Ipim godo dala nikech koro sani eri kaw ane dalani no kaka dala mar Jeriko. Kendo ing'i ane kapo nono ni en ober mohingo Jeriko. Kata kinene ka Jeriko to bet oloye, mak mana ni e kit ngima ma entie kata e kit ngima mochale, to ochalo kod Jeriko kata odong' chien matin ni Jeriko. To nitie samoro wasigu manyalo a piny manyalo mako dalano matwe mana kaka notweyo dala mar Jeriko no kendo nolorono. Samoro nitie gima osemako dalano kendo osetweyo moloro rangach modinore ti ma onge gima ber manyalo wuokie manyalo donje kata gimoro manyalo wuokie. Gik moko duto ma nolornegi e iye nolornegi kendo noling'gi kuro ma onge gima chielo mane nyalo chako dogo wuok. Be onge gima ber mane nyalo chako dogo donjo. Gini tera mondo mi afweny ni kata nyiri mabeyo mane onyuol e dalani, osiepna jogi nokwamo ma onge ng'at mane nyalo nono kata ng'at mane nyalo penjo ni yawa ka ng'ani kacha cha nitie gik mabeyo kata nitie nyiri mabeyo ma kata kidwa gam nyako to nonego bed ni wanyalo dhi mondo wadhi wagam. Onge nyiri nokwamo, oganda nolewo kamano. Adier ne giwuotho awuotha kamano, ne gibedo abeda kamano. Kata bed mana yawuot dala, nyaka jok mane osomo, jogi noling' e dala kar ka eni onge gima ber mane nyalo donje. Ji kata kane giwuok ne gidhi manyo tich, onge gima ber mane ginyalo duogo e dala. Gima ber mane nyalo duogo e dala ne onge. Gik mane nyalo wuok oko maricho e dala be ne onge. Gimoro amora mane iluongo ni or mane nyalo donjo e dalano mondo obi okaw nyako e dalano ne onge. Ji nolewo, dhano nokwamo mane onge konyruok. Chieng' moro achiel ka oganda gi nodhi ir Ruoth Nyasaye, mi Ruoth Nyasaye nodhi owuoyo kodgi. Wang' gipimo remo mane giwinjo kata mane giwacho en adiera. Gima nomiyo wach ochalo kama, kata mane omiyo gik moko bet kama eni, nyaka bede ni nitiere wasigu moko mano anwa piny. Ka koro wanyalo dhi ir Ruoth Nyasaye mondo wadhi wawuo kode. Ng'at mane oor miluongo ni Yesu Kristo, wuoyi mangima, mane obiro koloso remo mar mondo mi obi owar piny, obi owar dalane. Ne gidhi ma wang' giluongo warruok mang'ongo ka giwuoyo kod Yesu. Nowachnegi ratiro ni kuom warruok, kuom an awuon an Yesu, ngima lokore kendo gik moko biro mopogore. Adiera nyiri mag dalano nochako wuoth kadhi, ne giywak ne Yesu ka giwuoyo kod jawar. Yawuot dalano nochako wuoth kadhi, ne giywak ne Yesu ka giwuoyo kod jawar. Kane ng'ato ka ng'ato mag dala kata wuon dala kata mond dala, ng'ato ka ng'ato ne pimo dala, ne pimo wach monego bed ni onyalo wacho ne dala. Kendo nowacho ratiro kowacho ratiro niya, adier ang'o ma notimo dala? Ang'o ma nowuok momiyo ne ok wanyal dhi maber e dala? Nyithindo mane osomo ne ok nyal dhi maber e dala. Nyaka nyiri nokwam e dala. Onge dhako mane nyalo a oko mabi madonji e dalano nikech gik mabeyo nolor ma onge gima ber mane nyalo chako dogo donjo e dalano. Sano nogo no kane ruoth owuoyo kodgi, ne giwacho ni koro kawuono waweyo nyiseche mamoko, waweyo oganda mamoko, waweyo osiepewa mamoko, waweyo jok ma nyocha wageno kuomgi, waweyo jok ma nyocha ne wago godo mbekni, waweyo jok moko duto ma nyocha ni gik ma nyocha ne wageno. Wadwa keto pachwa mondo wanen adiera, wadwa lamo Nyasaye mane. Nyasaye mane gichako wuoth ka gidhi irgi no, ne giwacho ni kawuono wachokre uru kanyakla mondo mi wawuoye uru kod Yesu, wawuoye uru kod Jawar, wawuoye uru kod thuon manyalo gik moko duto. Oganda gi nochako wuoyo kod Nyasachwa, ma ae ne gineno ka gik moko duto mane ogeng'ore nochako yawore, nochako yawore kachiel kachiel. Gik mane onge e dala nochako donjo e dala. Udi mane koth goye ji, udi nochak los manyien. Nyaka dhok mane ok nyal donjo e dala ka osekelo, dhok nochako donjo. Yawuoyi mane onge kata kod mon ma ginyalo kendo, yawuoyi koro nochako kendo. Dala nolokore, dala nochako bedo dala manyien. Nyaka mon mane ok nyal kendi, koro nyiri mane ok nyal kendi, nyiri nochak kendi. Mon mane ok nyal nyuom, mon koro nochak nyuom, gik moko nochako lokore. Mano miyo kawuono tinende sani aori mondo mi in iwuon mondo ing'i e dalani, ipimie e dalani kaka dalani chalo, irangie e dalani kaka dalani obet, iwuoye kod dalani kama intiere, inyalo ng'iyo masira manade momako dala, inyalo ng'iyo gima chal nade momako dalani kama intiere no, inyalo penjori kar kendi manyaka iwach kendi ni ani, en ang'o mane otimore, ang'o mane omakore, en gima nadi mane ochopo momiyo kata temo ni mondo atem to nitiere gima nyalo dika ma ok anyal yudo gima dwaro, kata bed mana adwaro mondo awuo, onge gima nyalo timo. Ji orundore e dala ma dhano norochore ma onge gima ber mane owuok e dala. Samoro dalano ero en dala ma kata kapo nono ni inyuolo nyathi to nyithindo tho athoya. Samoro dalano yawuoyi manie dalano nodonjo e kong'o gi wigi ma kong'o nodhi morundogi ma onge gima ber mane nyalo wuoke, kata gima ber mane nyalo donjo e dalano ero ne onge. Nyaka certificate samoro ne yawuot dalano ero nosomo, mak mana ni certificate ne gikawo ma gidhi gikane, ma gidhi gikane e wi kitanda, ma gidhi gikane, ma gidhi gikane ma onge kata kama ninyalo ng'i. Yawuoyi odong' ni gik moko mag gweng'. Dalano olosi ma dalano ero en dala moro ma kata kapo nono ni ng'ato dwaro ni mondo mi oyude kata mana jakwath moro, to dalano ere minyalo chiki, nikech one ka onge gima ber manyalo wuok e dalano. Osiepna kawuono achiki kod Yesu Kristo. Awuoyo kodi ni mondo mi ichiki e dalano. Idhi ine dalani kaka dalani chalo. Weri kaachiel kod oganda moko mag jomirieri. Iweri kaachiel kod jolemo moko ma onge kaka nyalo konyi. Iweri kaachiel kod ajuoke moko ma onge kaka nyalo konyi. Chika ni Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye mondo idhi mondo odhi owuo kodi. Odhi mondo odhi owuo kodi nikech singruok mare wacho ratiro ni adiera gima long'o manyalo timo en ni gima ber manyalo timo nahero piny ahinya kama mano miyo nobiro mondo otho ne piny kendo nobiro mondo singruok mare ochop ne piny to in e piny manohero ahinya gima ber minyalo timo chaka ne wuoth mondo idhi anena ir Yesu Kristo en ng'at malong'o obiro loso dala ibiro neno gik mobiro timo ibiro neno ng'wono mobiro timo ibiro neno gik malong'o ma ruoth biro loso kendo ibiro neno kaka obiro bet gik mane onge biro donjo gik mane onge biro betie gik maricho mane olornegi e dala biro chako wuoth ka wuok kamoro kamoro koro dhi kama owinjore onego odhiye nyaka oganda moko biro wuoyo ka koro giwacho ratiro nadiera kara wachni eri kara ne en wach ma ok nyasaye manono Nyasaye ni ne en Nyasaye mane omed kod ariyo. Onge Nyasaye no ne ok omede kod ariyo. Nyasaye nokidhi ire miwacho ni Yesu Kristo mana in kendi wuod Nyasaye. In ema biro iri. Chunya oikore ni. Aweyo dalana kod oda. Aweyo jooda duto. Nyithinda duto aketo e lweti. Aketogi ni mondo mi in iwuon koro sani. Chak losogi mondo mi koro inegi kaka ginyalo bet sani. Ipog rangeye kendo mondo ine kaka rangach. Gik mabeyo mondo odonji mana singruok mari kaka wacho ni kapo nono ni ng'ato ni kuom Nyasaye to gik mabeyo nodonji. En ogwedh ji ka ji wuok kendo nogwedh ji ka ji donjo. Sa asaya ma ng'ato koro biro wuok e dalano to ibiro gwedhe kowuok. Kata ber mana nodhi ka tich to ibiro gwedhe sama owuok. Kata ber mana odhi ka chuore to ibiro gwedhe sama koro owuok kodhi ka dichuo. Onge gima biro tame nikech jok ma ok ogwedh ka wuok ka sama odhi nodhi menyo yawuoyi gi duogo kod paper bag ka konchiel kata korwako wuoche to obiro rwako patpat ka konchiel kwar to konchiel rambulu nikech ne ok ogwedhe kowuok kendo kochako oduogo to oduogo ka en ng'ama okuong' oonge kod gima ber monyalo duogogo to kata ka en nyako to onyalo limo chuo koni gi koni nikech oonge kod gima onyalo ne ok ogwedhe sama nowuok kawuono sani Chik owuok kendo wacho ratiro ni biuru ira un jogo, jogo mojony ma onge kod yueyo, biuru mondo amiu yueyo. Kuonde duto mosemoko ma onge kaka inyalo kony, biuru mondo amiu yueyo. Antiere kar kae ni an Yesu ma Wuod Nyasaye. Yesu no Joan jo Isaya nonene, owacho ni adiera Wuod Nyasaye osebiro. Obiro ne jok mogangore mapek ma onge kod konyruok. Owacho negi ratiro ni biuru mondo unwang' yueyo kuoma. Kijende biuru mondo unwang' yueyo kuoma. Nyiri biuru mondo unwang' yueyo kuoma. Jodongo biuru mondo unwang' yueyo kuoma. Mine biuru mondo unwang' yueyo kuoma. Ng'atno mosegangore mapek moneno ka dalane ok ber. Ng'at moseneno ka wuodhe ok ber. Ng'at moneno adiera nosomo to some ok ni kare. Ng'at moneno adiera nodhi ka tedo mak mana tete ne ok odhi maber. Ng'at moneno ne adiera nochako tich mak mana tich ne ok odhi maber. Nitie jok moko ma Ruoth Nyasaye nomiyo tich, mak mana ni sama nomiye to nomiye ka noongego. Sama noyudo to nochako lamo nyiseche mamoko, nochako donjo e weche mamoko, nochako donjo e hera mamoko. Gige ko nodhi ma nyaka ochopo nyaka kode kama ne ok onego bed nodhiye. Tinde sani gik moko nochako dogo lokone nyaka gik mane onge kuome tinde olokone gik ng'ani eri ok ochal kata ng'ama tiyo ok ochal kata ng'ama nyalo bet ni nigo pache nodhi molal mariekone nodhi molal kawuono nitie jaduogo paro nitie jarieko mar adiera nitie jang'wono mahono nitie kingi makende nitie ruoth mar ruodhi iluonge ni yesu kristo en ema oneno oganda molewo en ema oneno mier mokwamo en moneno nyi wegi mokwamo en moneno nyithind wegi mokwamo en moneno yawuot wegi mokwamo jok ma onge kod nyalo obedo ni en nisebedo kinyuol mak mani nyithindi tho athoya obedo ni isebedo ka nyigi ok dhi ka tedo kawuono chokruogni losi obedo ni iseneno ka yawuoti okwamo kawuono chokruogni eri losi obedo ni iseneno ka gimidwaro ok inyal nwang'o kawuono chokruogni eri losi obedo ni isebedo kimanyo to ok iyudi kawuono chokruogni eri losi gima duong' mibiro tim en ni rangayi iyawo kendo gik mabeyo manie iye koro biro wuok mondo mi ogam gik mabeyo moko gik manie iye biro wuok mondo mi ogam gik mamoko to gik ma onge iye biro donjo mondo mi odonji e dala ng'at moyie ng'at moneno ng'at mofwenyo dhood chunye ma iye moneno na adiera kawuono gi sani rangaya iyawo. Kendo kawuono gi sani adonjo kuom Yesu Kristo. Kendo kawuono gi sani achopo kuome. Nitie tuoche moko mosebiro magalagala. Tuoche mosebiro magalagala mosemako oganda. E dalano ero tuoche lworore alwora. Inwang'o ka samoro kiny ka piny ru ni piny ya rama. Kiny ka piny ru ni en tienda rama. Kiny ka piny ru ni wiya bara. Kiny ka piny ru. Kendo mano e gima dhi kodgi ma kata jogo manie dalano osiko gisiko kod koyo ma onge yueyo. Giwacho kendgi niya, dalawa ka ok wang'e gima notimore, kendo ginyalo penjore kata ka giwacho kata kendgi e odgi kama gintie. Ang'o mane otimo dalawa kar kaeni adier kata ka koro wang'iyo? Gima nadi mane otimore e dalani? Kawuono adwa nyisi gima notimore e dalano, jok mane oloro rangach, nitie ng'at minyalo luong iluongo ni Yesu Kristo, en wuod Nyasaye. Ma kata kwachako giwa to giwa ok chopi. Kendo chenro kwachano to chenro ok dhinwa kaka wadwaro. Kata kwadwa ni mondo walos gima chal kama to gini eri ok losre. Nyaka nyithindwa mane wanyuolo nyithindo ok dhi kaka wadwaro. Kendo yorewa duto ok dhi kaka wadwaro. Ang'o mane otimore momiyo gik ma kamagi timorenwa? Giminyalo dhi ire weri kaachiel kod jok misedhi irgi. Kawuono anyisi ng'at mangima. Anyisi misango mar adiera mar piny mangima mane obiro mondo ochierni, mane obiro mondo othoni. Rembe nochwer nikech chandruogino. Rembe nochwer nikech thagruok mar dalanino. Rembe nochwer nikech odi. Rembe nochwer nikech dhier midhier godo no. Rembe nochwer nikech chan ma in godo no. Rembe nochwer nikech urani. Rembe nochwer nikech tuoni momakino. Rembe nochwer nikech kaka ichalno. Kawuono entie, ongima, oseduogo. Odwa ni mondo oketi mondo ichak idog ibed ng'at mangima. Onyalo losi sani, thuolo nitie. Ng'at moyie, ng'at madwaro mondo asenene kit ngimane. Oneno na adier asewinjo. Kawuono sani adwa ni mondo koro alam Nyasaye. Adwa ni mondo koro abi awuo kod Jehova. Adwa ni mondo koro sani eri asewinjo gi ita ni kada nitie jok moko ma joniang', nitie jok moko mane osetho remo go ochako duogo, remo go ochako chier. Ng'ato nyalo paro remo penji, yawa na ae remo mane? Nawuok e remo mane? Nonyuola nade? Nochweya nade? Nochako nyuolora ka an nade? Kawuono adwa nyisi, remo mane ichwe mane iaeno, obed ni en remo marach, obed ni en remo mane okuong', kawuono remono ma intiere sani, inyalo chak ilose mochak obed kendo remo manyien. Onyalo chak ilose mochak obed remo malong'o. Inyalo chak ilose mochak obed kendo gima ber. Ng'ama nyalo loso gino en ng'a? Iluonge ni Yesu Kristo en wuod Nyasaye. Apako Yesu maduong'. Iluonge ni Yesu Kristo en wuod Nyasaye. Nobiro kosingore. Owacho ni adhi ma kata bed mane lweny chalo nade, to adhi mondo adhi athone jogo. Nikech chuny ohero piny ahinya kama. Adhi mondo adhi athonegi. Adhi mondo gidhi giyud gik ma gidwaro kuoma. Jogi dhi chango kuoma. Jogi dhi gwedh kuoma. Jogi dhi war kuoma. Jogi dhi nwang'o gik ma gidwaro kuoma. Kawuono sani, ng'at moyie, nyako moyie, dichuo moyie, jaduong' moyie, dhako moyie, tuoche mang'eny mosebedo ka chandi, wago king'iyo ni en en ajuoga mane. Yesu dwaro ng'at mosedo moneno ni adiera koro to sani gima koro adong'go en wach achiel. En wach ang'o? Mwandu ma nyocha an go ma nyocha atemo godo thieth oserumo. Kuonde ma nyocha wuothe mago bende oserumo. Ok aneno ka gigo konya. Gik ma nyocha natemo ne naparo ni ber mago oserumo. Ok aneno kokonya. Gima ber ma koro adwa ni mondo koro atim en ni kata nobedo ni dalana nochiel matek. Joskoro osebedo ka kora, mago ok osekonya. Jomiliero osebedo ka riero, mago ok osekonya. Adiera yande nadhi ka jathieth moro e piny machielo, no mago eko ok osekonya. Nawuotho machopo nyaka e piny Dar es Salaam, Tanzania, mago eko ok osekonya. Kawuono awinjo wach mang'ongo, iluonge ni Yesu Kristo. Obiro ni mondo mi kata bed ni richowa kwar ka remo, obedo ni jowa machien notimo marach. Nonyuolwa kod remo marichogo. Nonyuolwa ei remo marachno. Kawuono ilosa an awuon. Ayangora kenda. Ayierora e dalano. Ni kawuono an awuon an emilosa. Abedo ng'at maber. Achako ngima manyien kod remo manyien e dalani. Kendo gik moko duto biro timore e dalani maber nikech an. Tawinjo kiwacho ni ng'ama odhi ir Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, mano ng'at ma koro yudo gima dwaro. Kendo ng'atno kata obedo ni nolorne, to ng'atno iyawone. Kendo gik mane ok nyal donjone, ng'atni koro gik moko donjone. Kawuono awinjo wach. Osiepna dhi ir Yesu Kristo ma kata bed mana tin ja higni 12, Jeremia nodhi ire kapod Jeremia ng'ama nok. Ma wang' Jeremia okwongo mino wach kowacho niya, an pod atin ruoth, ok anyal timo gigo. Wang' owuo kode adimba maler e yo makare. Okone ni dhi adhiya nikech weche midhi wacho aseketo e dhogi. Kijana matin ma jahiga 12, we we ni pod itin. Iwinjo remo mane onyuolie no kata remo mane iae, ikia gik mane otimore chien. Gima nyalo losi mondo ibed ng'at makare en ni dhi ir Yesu Kristo mondo ogol remo machon mane onyuolie to ato basi ikaw remb Yesu Kristo. Kata bed ni pod isomo, ne ng'ama chulo fis en Yesu. Kendo awacho ni kawuono ni kata obedo ni idhi e college, ng'at manyalo chulo ni fis en Yesu. Fis ni e Yesu, kata ngima maber ni e Yesu, tich ni e Yesu, weche mabeyo ni e Yesu. Tinyalo lor rangayi mawach ni kata in kijana, mawach ni odi ka, kata e ngimani, kata e yoreni, in nyako ma pod somo e yoreni, somo to soma soma, mak mana gima ber mibiro nwang'o onge. To kawuono anyisi ni kidhi midonjo kuom Yesu Kristo, we mondo awachnie ni kidhi midonjo kuom Yesu Kristo, iwinjo ja university, iweri adiera neno ka in ng'at makare, kendo ineno ka iloso nini idwa dhi mondo idhi wang' degree. Ka onge Yesu Kristo e degree, onge gima ibiro nwang'o ei degree no kata achiel, kendo ibiro kawo degree no ma ji mang'eny nowach ni neno. Wuoyi muneno ni jowadwa e gweng'wa ka, ng'ani nosomo modhi nyaka e university, ng'at muneno morondore e gweng' kane. To kidhi ir Yesu Kristo mia e wang' iwe alala go mag jogo, mag jopinyno, mag kama nisomeno, tidimbori kiyangori kendi ni an adhi mondo adhi alam Nyasaye. Ibiro neno kitieko ni i, to ae to basi manyi kama onego kama intiere. Tich biro manyi, ng'wono mar Nyasaye biro manyi. Kawuono we mondo awuo kodi, kata bed ni in e college, nyara kata wuoda, iwinjo? Chika ni ne Yesu Kristo iwach ni rangaya to ok lor. Rangach mar yorena ok lor. Edwa adwa ni mondo yaw rangach mar yorena kendo nyaka timrena mana kaka adwaro. Nikech mano e gima aseyiero. Ndiko ma Nyasaye wacho ni aseketo gik moko ariyo e nyimi. Iyiero ang'o? Ber kata rach? Ng'at moyiero rach obiro kawo rach. Ng'at moyiero ber en oyiero Yesu Kristo. Ng'at moyiero rach onyalo kawo gima odwaro e kit ngimane. Ing'e ni nyar ruoth noyiero rach. Kata ne ibed mani nokawo wi Johana, lakini ne ok yiero rach. Ne ok okawo gima ber. To kawuono adwa nyisi ni kiyiero gima ber miluongo ni Yesu Kristo, ibi goye mbaka chieng' moro ni nochakore nade. Joma ni isomogo samoro ginidwi ka gidonjo e ofisi kanyo ka gipenji ni bwana wan pod wago lam, in tisenwang'o gimidwaro. Nikech ang'o? Niyiero ber ma en Yesu Kristo, Wuod Nyasaye mangima. Kawuono awuoyo kodi, ng'at moyie, jakom oyie, ng'at madwaro, ng'at monene kit ngimane. Bi abia mondo walam Nyasaye. Ibiro neno gik ma Nyasaye biro timo. Bi abia mondo walam Nyasaye. Kata jaduong' mang'ongo, bi abia mondo walam Nyasaye. Ndalo pok okalo, ndalo pod nok. Kata bed ma ni in jadolo, samoro in jadolo adiera, lakini nitiere gima chielo momaki e dalani kanyo. Ineno ka adiera ji mang'eny penjo ni to donge wawinjo ni en molemo kendo wawinjo ni en pasta. Ang'o motime e dalaneno momiyo en to dalane chal kamano? Kawuono anyisi ni gima biro miyo iseyo dalanino iluongo ni Yesu Kristo. Ayie ni yalo in bende ijayalo adier, lakini bi mondo walame kodi Nyasaye. Bi abiya mondo walame kodi Nyasaye kiketo chunyi. Iwach adiera, asechiwo gwethna pile ka pile, an malemo ni ji, an ema gwedho ji, an ema chiwo ni ji. To kawuono an bende ayudo kama onego chiwna nikech nyinyo piago nyinyo. Kawuono ipiaga sani. Aneno ka dalana to ok oromo. Adwa ni mondo awuoye kuom Nyasaye, awuoye kod Nyasaye kuom gima chalo kama, kata kuom nyari, kata kuom wuodi, kata kuom gima chal nade. Samoro adier jatich Nyasaye, nyathini madhi skul to onge kata achiel. Nyithindo obalo te, onge madhi skul kata achiel. Ne omera, we mondo anyisi ng'at manyalo konyi iluongo ni Yesu Kristo. Ongima otiyo, ng'ano ng'won pile. Ong'ama long'o, pile ka pile ka ji nene to yie kuome. Ng'at moyie kuome iwaro, ng'at moyie kuome iloso, ng'at moyie kuome ng'ano nyaka bed ng'at miwuoro, ng'at moyie kuome ng'ano nyaka bed ng'at mogwedhi, ng'at moyie kuome ng'ano nyaka bed ng'at ma ji nyalo go mbagi. Chieng' mondo iwinj ka ji wacho ni adiera, jowadwa wuoro kadiera, ng'ane koro osegwedhi sani eri koro pogruok nitie. Dala ma nyocha ne dhiang' ok nyal donje, dhok koro donjo e dalano. Dala mane koth goye ji, udi koro igero. Dala mane mon onge e dalano, dalano koro mon donjo. Dala mane onge gik mabeyo, dalano koro gik moko donjo. Nikech ang'o? Jogo noyiero Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Ngima makende, loch makende. Owuon owuon oseikore, openjo ni biuru abiya, un duto joma ogangore mapek. Biuru mondo abi uyweyo. Biuru sani mondo uyud yweyo. Kuoma kar kae ni yweyo nitiere. Kendo abiro miyo yweyo makare. Abiro miyo yweyo kaka udwaro. Kendo ubiro nwang'o gik moko duto ma chunyu gombo kendo dwaro. Ng'ato ka ng'ato, gimoro amora midwaro, gimoro amora midwaro ni kuom Yesu. Gimoro amora midwaro ni kuom Yesu. Kata bed ni mane idwaro pesa, ni kuom Yesu. Kata bed ni mane idwaro ot, ni kuom Yesu. To kiselamo Nyasaye, miwacho ni Ruoth ni Ruoth Nyasaye, yawie yorena kama odinore, mano osechiel molor matek, maonge kaka ninyalo tim. Koro yie kuom Yesu Kristo. Aeto basi wachna adier aselamo Nyasaye, Nyasaye koro dhi timo gik moko duto kaka koro adwaro. Ng'wono ma Nyasaye biro timoni kaka in iwuon, Roho ma Nyasaye kaka nilamo Nyasaye, kaka Roho ma Nyasaye noketi ni mondo mi itim. Gik moko duto biro timoreni kaka ng'wono bet. Hera mar Ruoth Nyasaye biro bedo kuomi. Dhi adhiya ir Yesu Kristo, wuo kode kendo mondo inene kaka en. Ibiro neno kaka teko ma Nyasaye chalo. We mondo awachnue, nadiera kuneno kata kunyalo pimo, to unyalo wuoro. Weuru mondo koro wadhi walam Nyasaye nikech ang'eyo ni ng'ato ka ng'ato osemako kare. Ng'ato ka ng'ato oseyie. Ng'at ma onge go oseyudo. Ng'at ma onge go, ng'at ma nyo neno. Nadiera gima chal nadi ma chunya gombo. Asenwang'o sani, asewinjo wach, adhi mondo koro adhi alam Nyasaye. Chunya oseneno, chunya osediko, chunya oseyango. Adwa ni mondo koro adhi ir Ruoth Nyasaye mondo Ruoth Nyasaye odhi owuo koda. Adwa ni mondo koro adhi ir Ruoth Jehova mondo Ruoth Nyasaye odhi owuo koda. Sani eri koro kawuono, adiera aselamo Nyasaye. Ruoth Nyasaye mondo odhi ogwedha. Ibiro neno gik ma Ruoth Nyasaye biro timoni. We mano walam Nyasaye. Agoni erokamano Jehova. Ing'woni ber in Nyasaye maduong'. In Nyasaye mani kod loch, in Nyasaye mani gi teko. Jehova yie mar mondo mi in iwuon mondo igwedh ogandani. Jok mowinjo wachni sani, pargi resgi. Migi ngima makende. Iwacho ratiro ni ng'at molwar e lweti olwar e lwetgi maber noyud gik moko duto modwaro. Ng'ama ogwedhi. Nyasachwa ket chokruogni mondo obed jok mogwedhi. Ket ogandagi duto mondo gibed jok mogwedhi. Ng'ato ka ng'ato mondo oyud gima odwaro. To mana kuom ng'wononi hapi e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Agoyo erokamano ne Nyasaye maduong' mosetimonwa ng'wono e thuoloni kod sani. Gi nyingega iluonga ni Pastor Charles Auma Odongo. Awuok e dala mar Sakwa, Kamnara. Nyasaye olosona dak e piny Seme kar ka eni, kamoro ni Rudi School. Kendo e thuoloni atiyo kod Jomana Ministry. Anyalo wacho ni Nyasaye mondo ogwedh Mana Ministry ahinya kendo Nyasaye mondo ogwedh President mar Mana Ministry Dr. Maurice Odhiambo Odindo. Osiepna dichuogno Nyasaye onego ogwedh gi ode te nikech kaluwore kod kaka otimo gi gik motimo, Nyasaye onego oting' ng'ano malo. To moloyo ni mana ok abi wacho gik ma mana timo duto nikech sa a en sa mar injili. Mak mana ni mana timo gik mang'eny kendo mana timo konyo ji mathoth kabisa. To mago timore nikech kuom owadwa Maurice Odhiambo Odindo. Nyasaye ogwedhgi odi duto. Amen.